George, wakili oloso maber kaluwore gi pache. Ing'e ni ma wakili, an ok an wakili. King'iyo chik mar Kenya, onge kuma katiba owacho ni opposition. Onge kuma chik mar Kenya wacho ni party moro amora. Katiba wuoyo e minority party, majority party. En thuolo mar mondo mi odonj e sirikal. Maber. Kanyo ok adwar mondo wakili owuond ji. En kowacho ni Safina bedo opposition, Safina obed abeda opposition. Kata obed, to bende bedo opposition ok oulo ni in koro gimoro amora tiere nyaka ipingi. Nikech mano e gero piny. Ma in aina ikete ya ni an gimoro amora miwacho kata mitimo, an koro atimo ang'o? Wach mar en gima lit ne ng'ato ang'ata. An a janyuol. En gima lit ne ng'ato ang'ata. An be an gi nyithiwa madwaro mana tije. Waduto te nyaka watim ang'o? Donge iwinjo ka president ka wuoyo e wach digital hubs? Omiyo to ere kaka jok ma kata ma ok dhi e pinje ma oko nyalo yudo tije? Mi ginene ndama ma temo mondo mi omany tije moko. Wuon owacho ni achiel kuom gima nira oko mondo imany nyithiwa moko tije nikech Kenya ka wakili ong'eyo jonyalo nyisi kata kipenje sani adi mondik e farm ne nikech ka nyithindo manyo tije, kata mana lawyers ma bende an gi moko e oda ma bende manyo tije, en ondik adi mondo mi o expand that opportunity mondo mi nyithindo ong'eyo ni nitiere mana te. Emomiyo ineno ka president wuoyo sani wacho ni moko dhi Germany, nyithindo moko dhi Canada, nyithindo moko dhi e pinje ma oko, nyithindo moko dhi Saudi Arabia mondo mi wa mi nyithindo tije kuonde mamoko. To jok manyalo tiyo e Kenya ka to migi ang'o? Tije. Mago programs manyalo bedi. Miyo wach machielo bende winjo wacho ni nyithiwagi otimo makosa mi odonjo e sirikal. Koro ei sirikal kanyo idwaro ne wan ema nyaka wadonj kamba donjo e sirikal magi ng'ama otimo kendo en ni mbali ni dwa ni mondo wakete akete oga koko e parliament to wach mar piny sirikal ok onyal yie thuolo mondo mi rieko ma en godo ni odonj e sirikal ong'e mwandu mantiere e sirikal ka manyalo kelo yot. Mano makosa mane ka opiyo kae sirikal nikech ing'e ni gima achiel kuom ma drive economy en energy. To Opiyo Wandayi ng'ama riek, ng'ama otimo management, en ng'ama osebedo bende ei siasa ka. Ing'e ni magi bende kuom josando ne piny komiye thuolo. Wuod Wandayi, kaw ka in bende ing'inwa ni tang'o mwanyalo timo mondo mi wamed dongo piny Kenya ni. Mano e gima onego watim pile ni en tich ni en koko ni rach kata Willis kata Willis Safina nitie ma an awuon Willis kanyo timo maber, an bende katimo gimoro to ok en ni tich opposition en koko. Sani thuolo momiwa kaka nyithiwa mamwalo en thuolo ma nyaka wati godo mondo mi wan bende wane dongruok manyalo bedo e pinywa. To president mar piny masani Willis dwaro ni mondo mi kiny gima wiye wil ni e chik mar Kenya ma bende osomo mose defend nyaka e Supreme Court ka sani William Ruto no decide ni koro ni oweyo ni koro ok odhi mbele, Willis ok bi bedo president. Ng'ama dhi bedo president en Gachagua. Nyoro ne nitiere Siaya lere gigi achiel kuom Raila ni kang'iyo kaka piny ringo e thuolo masani kaluwore gi chik, William Ruto kowacho ni koro oweyo gima nyo je to Gachagua ema timo ang'o? ema ema mano ok e gima wadwaro. Mano ok e kit telo mane watimo ang'o wadwaro. Koro ber mondo mi otiek term ne ni, wane ni to ere kaka wanyalo kendo dok e yiero machielo. To point machielo ma bende very important ma nyaka wachi, manyo wacho ni seche moko president nyalo decide kuma nyo koro kaka jakom nyo wach ni kuome omoko e rot, onyalo decide ni koro sani ni mano kar koro mondo amiye ami jolweny. Mano bende en gima onyalo timo kata mana e bwo katiba masani. Ok ni koa kanyo ni koro e yiero ni koro Willis gi Safina Party koro bedo ang'o, bedo be telo. Mano kaka ing'iyo. Wan kaka gima adwa defend kabisa en thuolo koro wayudo ma nyithiwa moko bende odonjo ei sirikal kuonde ma otegno ma bende nyalo konyruok ne Kenya to bende kelo konyruok ne thurwa. To gima duong' en ni koro kwe. Dr. Mark, moko wacho ni en kama piny ne ochope ni to samoro odwaro oseng'eyo kaka iriembo piny, odwaro ni ng'at ma bende ni kama nigi oteku ni jatelo mar piny momiye ni jatend piny William Ruto nitiere kod nyalo mar chiko ite matut migepe mane Obro chiko ite George kendo chiko ite William Ruto. Kine ka William Ruto obedo e telo gi tederete mochopo oyiere kuond gi tede mochopo, ok en ng'ama ofuwo okawo Raila kata ng'ato kaka Wandayi, ng'ato kaka Oparanya inyalo chik mondo mi odonj en otegno mane to te iwacho ni in e sirikal matimo ang'o marito manyiso ni dongruok mar piny dwaro mondo mi wayudi sirikal. To kanyo kete jowa onge otego kata iwinjo inyalo goyo koko, inyalo goyo koko kata to ka in thuolo mar ng'iyo ni ka in ei sirikal ok ochuno sirikal ka nitiere paro ni ok dhi kare ok moni wacho. Badi ni thuolo mar wacho ni president ka to pesa ni owinjo dhi kama kama, osuru ni owinjo dhi kama kama. Wandayi nigi rieko mar wacho ni dongruok mar sitima e piny mar Kenya owinjo dhi kama kama. Ok owulo ni ka in kanyo koro ni in ibe ni onge gima itimo. Wakili ber ywagi ot ka